Neno kijana ma wan go lweta makor ka cham koni. Mineno majarasta no. Mane kijana mane wadwa thagore go kandego wuok kodwa Ukraine. Wachimo New York. Wadwa thagore ma nodhi ogi kuma koro ndege nodhi opore nwa gotieno. Ndego pore nwa kor yamo gotieno mera piny otimo mudho. Kata taya be otho tach ndege. Kata ndege no bokine. Kata moro biro okine. Got be wane got e kor yamo waringo gi ndege. Gima nodhi otimore nwa nyikwara moge jwang' mamato wadwa ni mondo wakonu. Ndege nodhi opore no nodhi yudo pancha. Wayudo pancha ma jal manonyono break. Onyono break olinge. Tawuok abedo piny. Adino tie ndege. To wan malo be. To wan e kor yamo nyikwara moge jwang'. Ndege bopore sechego. Oka yani wasebedo kwa thagore. Ane mane jamu dhi udino na ndara chieng' moro kana dhi e court. Jam no dhi udino na ndara sa uchielo di chieng'. Mochuna weyo gacha e chuny ndara. Adoga kao sa 12 odhiambo ka jamo serumo. Okadwa ni monda nyisra. Kata ni ani manadhi awacho nyinga Tanzania. Madayo moro tho. Yani ogore piny mufent mo med pige 4. Achielo chuone lwete makor ka cham, achielo chuone lwete makor ka chich. Achielo chuone tiende makor ka cham, achielo chuone tiende makor ka chich Nyakora moge jwang'. Okao 2 hours to dayo no chier. Okadwa ni monda wach mathoth kata kaka se thagore piny ni gik maseneno. Gigi wach mang'eny. Okadwa ni monda wach gik maseneno kata gik masete malidha niki samoro litna. Doka mirema penja telo. Lita kani chieng' moro achiel Barak. Baba watera e sikul 30 minutes. Tika roll call. Tiegari machino fuong te. Mano chuna sechego. Baba wao gocho ne joka star Y5 Z. Mani nge number plate mandege. Obiro kawa gi sechego. Mutera ndege, mutere sikul. Nyikora moge jwang'. Barak.